Kamoro mana maintiere nyakara mogegene no odiochieng' mari mar nyasi mar odiochieng' mar Jamhuri odhi e yo makare arwaki ni machiegni weche manyien mag oimore kama ikonu chenro mopogore kama oting'o nyasi manobagi e counties mopogore kaachiel koda nyasi maduong' manobagi e chuny boma ma Nairobi ne nyasi no mar Jamhuri mar 62. Bende koro jonyuol yuagore kaluwore koda kikruok mobedo kaluwore koda weche mag duoko mag piny mar KJSEA mane ogolo odiochieng' manyoro. Kama en okang' mokwongo ma jonyuol yudo duoko ma kamago. Par ni ma en okang' mokwongo ma jo grade 9 timo penj mar KJSEA kowuok e lai machon kata penjno mane iluongo ni KCPE mane timo e grade mar 8. Thoth jonyuol ong'iyo kod okang' kata chenro mar chiwo maks ne jopuonjre kitiyo kod 844 system kata chenro mar 844. Mak mana wach mar CBE ni koro obiro gi buok matin kabede sirikal kore jiwo mar mondo miyo tem ochiw ler kotenore koda weche mag somo mabede jopuonjre gi koro chimo mano mar senior school. Abiro bedo koda wendo kae mawuok Usawa mar mondo mi watwa godo e wigi ma jonyuol kaachiel koda jopuonjre onego bed ni geno kata ng'iyo ahinya ne donjo e skunde mag senior. Nyakora mogo magi emoko mweche mawamiyo pek. Umesema ipatiwe jina la Raila Amolo Odinga International Stadium. Nimewasikiza na tukikamilisha tutafanya hivyo. Alaptuke matalanta koribiro minying mosenindo Raila Odinga kaka chiel kuom dhiala moyudo kawuono e nyasi mar Jamhuri. Mucho buser muka nyal tiyo mang'eny sani. Nyathina ne mana expect nyalo konyo. Koro dhi moko konyo onge ng'at manyalo konyo. Jogo mane yudo hinyruok kata wito joheragi e kinde ng'anyo mag Gen Z kwayo sirikal mondo ng'igi gi wang' mamuol mondo mi giyud chudo kaka nosing'negi. Odiochieng' achiel tok gol duoko mag piny mar KJSEA, moko kuom jonyuol nigi wich bar e yango makare duoko ma kamago. Machiegni nyakora mogi tudri kodwa namba mar ote machuok mane ari 3:600 kao kamano bende yudwe e mbui mopogore mag oganda achiel kachiel wantiere mbui mar YouTube e mbui noero mar Instagram bende yudwa kanye mbui mar X kachiel koda mbui mar TikTok nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa en Wilson Ochuka. Jatend piny William Ruto telone nyasi kana notelone nyasi jo Kenya e dhialo nyasi mar Jamhuri mar higni 62 kendo keto peke wi lek mare mar golo piny Kenya e otego mar pinje ma eka dongore nyaka pinje madongo mag ruodhi. Ruto oyango ni bang' sirikal mare keto e tim chenro mar bugo fuko jo Kenya kod omenda, bero chumi, yaro dero mar thieth kod kelo lokruok e sekta mar somo, kinde oromo mar Kenya goyo riti ne pinje ma eka dongore. Jafomaro mar siasa Chris Owino leronwa. Gi weche mag jodongo ni kama iluokorie okitwoe, jatend piny William Ruto onyiso oganda jo Kenya ni piny Kenya oikore mar chako safar manyien mar bedo e mesa achiel kod pinje mag ruodhi. And having ensured that we are carrying everybody along, we now have both the opportunity and the firm foundation to charge forward into the next chapter of our national journey, Kenya's economic freedom. With the measures we have put in place to restore dignity, inclusion, and opportunity, we must now press on. It is time to step up from the bottom up, charging forward full steam to economic freedom and take Kenya to a first world economy. E alap manyayo National Stadium e bore Nairobi, e kinde nyasi mar dhialo higni 62 nyaka ne Kenya yud loch mongirore, Ruto olero ni bang' sirikal mare bero uchumi, keto chenro mag keto pesa e ofuko mag jopiny, kelo lokruok e sekta mar somo kod bero weche mag thieth, piny Kenya ni thuolo mar bet e mesa achiel kod pinje madongo mag uchumi. As more students live in decent accommodation, as more traders conduct their business in dignified settings, and as more public servants get access to housing, we are fulfilling our constitutional mandate. And with that foundation secured, we are ready to walk with all our people into the next chapter of economic freedom. Ladies and gentlemen, through the bottom-up economic transformation plan, we have consolidated the gains of political independence
and the democratic freedoms. Ruto oparo ne jo Kenya ni kata pinje mosedongore ka Malaysia kod Singapore duto ne ntiere okang' ma piny Kenya nitiere sani omiyo jo Kenya nyaka ikre mar banu sati kendo tero piny Kenya mbele. Prosperity was not handed to them. They reached out for it. They rejected the ordinary. They refused to be prisoners of their circumstances. They believed in themselves and invested in their people. They were patriotic to their nation's cause and demanded excellence of themselves. Safar makamano biro yiengore e weche adek madito, bero weche mag somo kod timo nonro, keto alwora man kod kwe, achiel mar jo Kenya kod chiwruok mar jo Kenya e bero pinygi. For no nation can prosper in an atmosphere of disruption, violence, and criminality that leads to economic sabotage, destruction of property, and loss of life. Kaka yo mar chako safar makamano, sirikal dhi miyo pek chenro mar bero weche mag wuoth kokalo e konga peyni manyasani yawo paw ndeke maduong' ma JKIA kunyo yewni madongo maromo 50 kaachiel kod yaro dero mar teko stima pacho kae. We have mapped out 2,500 kilometers of highway for dualing and 28,000 kilometers of road across the Republic for tamaking. Mana kaka ondiki e muma maler ni gimoro ka gimoro ni kod thuolo mare, jatend piny William Ruto oramo ni higni 62 tok Kenya yudo loch en kinde makare mar piny Kenya goyo okang' maduong' kuom pinje meka dongore nyaka pinje ma osedongore. Chris Owino, Ramogi TV, Nyayo National Stadium, Nairobi. Moseni Raila Odinga omedo puoka jal mane okedo ne demokrasia mapacho ka kod ratiro mar oganda. Chal ma bende nochiwo geno ne oganda ni piny Kenya nyalo yudo lokruok kendo sudo nyime e yor dongruok. Ma ikine nyasi kada ikine nyasi mar 62 mar Jamhuri mane obagi alap manyayo bore Nairobi. Jafomaro Efinya Kidio yore nyasi makamano kendo ikono asiganani. I now respectfully urge all of us to join me in observing a 1 minute of silence in honor and remembrance of the Honorable Raila Amolo Odinga. Ne en jasiasa marahuma, jasiasa mahumbe ne lach, kendo nong'ere piny Kenya, pinje mag Afrika, kod pinje maoko. E kinde nyasi ma Jamhuri kawuono, ma piny Kenya odhialo higni 62 nyaka ne yud loch kowuok e lwet jowagunda, jatend piny William Ruto odhialo kendo paro mosenindo Raila Odinga kaka jal manochiwore maneno ni piny Kenya yudo thuolo machung' kar kende, nyayo kwe kaachiel kod demokrasia. Raila devoted his life to the pursuit of freedom, justice, and peaceful coexistence. His courage, resilience, and unwavering belief in the power of the people shaped defining chapters of our national story and inspired generations to believe that change is possible. May his spirit continue to guide our nation forward. Ruto odhi nyime malero kaka chia mar mosenindo Raila Odinga emano konyo Kenya yudo katiba mar higa 2010 kod loch gwenge, gigo ma osekonya hinya e chwalo dongruok. Jatend piny Ghana John Mahama mabende mane wendo modhiale nyasi Jamhuri ma higani oriwore kod Ruto e chiwo luor mare ne mosenindo Raila Odinga. His resolve, as well as the resolve of our forefathers, gave us the 2010 Constitution, a charter that restored the sovereignty of the people, restrained imperial power, entrenched rights, and devolved government and authority to the grassroots. Accept my personal condolence and the sympathy of all Ghanaians on the passing of a great statesman, Mzee Raila Odinga. May God grant him peaceful rest. Mahama bende omedo ni nyasi ma Jamhuri en yor paro kendo chiwo luor ne jogo mane okedo ne pinje Afrika chung kar kendgi, mani achiel kuom gigo
ma osechwalo dak maber e kind jopiny Kenya kod Ghana en osiep mane nie kind Prime Minister mar Ghana machon Kwame Nkrumah kod jatend piny Kenya mokwongo mosenindo Jomo Kenyatta. The friendship between our independence leaders, Mzee Jomo Kenyatta and Kwame Nkrumah, has become an enduring flame that has continued to bind our two countries together. Our forebears won us political independence. It is the responsibility of our current generation of African leadership to win economic independence and prosperity for our people. This event is very important as it represents values that a nation together, freedom, dignity, and the right to shape one's own destiny. This generation will never pay fully the sacrifice and the debt of those who paid the ultimate price and sacrifice for the independence of our country. Mr. President, fellow Kenyans, we will also not pay fully the debt imposed on us by those who fought for the expansion of the civil and political liberties that we enjoy today. Kata ubedo ni osenindo Raila Amolo Odinga pod medo ne nyasi mag piny owacho kimedo poe kaka jal manokonyo kedo ne demokrasia. Efinye Kide, Ramogi TV, Nyayo National Stadium, Nairobi. Kapod wantire nyasi makamano ene alap ma Talanta ma igere boma ma Nairobi ibiro lok nyinge kendo luonge ni Raila Amolo Odinga International Stadium. Ma en wach mogol gi jatend piny William Ruto e kinde mane ogolo twak mare nyasi mar Jamhuri kawuono. Mana ka jafwambo marwa James Opondo lero alabno gedo mare igeno ni biro rumo higa manyien kendo biro bedo gi thuolo mar ting'o ji maromo 60,000. We only ask you for one more honor. Ile stadium yetu ambayo inakuja kubwa sana 60,000 capacity. Tunaitwa kwa kizungu magnificent. Tunaomba kama chama hiyo ikuwe na jina Raila Odinga Talanta Stadium Nairobi. Eiko marmane en Prime Minister machon Raila Odinga e gwenge mabondo. Jakom mar ODM kendo Governor ma Homa Bay Gladys Wanga nochwalo kwayo mar loko nying alap mar Talanta Stadium Raila Amolo Odinga Stadium. E nyasi mar Jamhuri mane obagi alap manyayo kawuono, Governor ma Nairobi Johnson Sakaja bende ne ok owe chien kwayo makamano. Kano wuoyo nyasi no, Sakaja nokwayo jatend piny mondo omi nying alabno ma igero e boma ma Nairobi nying mar Raila Odinga International Stadium, kwayo mabende jopiny nosiro. Tunajua kwamba mwaka ujao sherehe hii itafanywa katika uwanja mpya wa Talanta ambayo unaendelea kule Lang'ata Road. Sijui kama utatukubali. Na sisi kama watu wa Nairobi tunakuomba uwanja huo uite Raila Odinga International Stadium ili kumkumbuka baba wetu ambaye alituacha. Kwayo no ne ochopo e it jatend piny William Ruto mane olieko ni alabno ma igero kendo igeno ni biro rumo higa manyien biro mi nying mar Raila Amolo Odinga International Stadium. Jatend piny noparo migosi Raila Odinga kaka jalno mane okedo ne demokrasia pachoka kendo paro mar luongo nying alabno e nyinge en paro ma osiro. Na nimesikia yale gavana wa Nairobi amesema ya kwamba ile uwanja wa Talanta ipatiwe jina gani? Ati mumesema ipatiwe jina gani? Mumesema ipatiwe jina la Raila Amolo Odinga International Stadium. Nimewasikiza na tukikamilisha tutafanya hivyo. Alap ma Talanta Stadium kotiek ger to biro ting'o ji 60,000 kwan man malo mogik kipimo gi pe mantiere pacho ka. Jatend piny bende nosingo ni alap manyayo mane obagi e nyasi no bende ibiro med losi motelo ne tuke mag pinje Afrika higa mar 2027. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi.
Ikina piny Kenya yengo higni 62 chakre ne oyud loch kowuok e lwet wagunda. Familia mag rawere mane wito ngimagi kaachiel kod mago mane oyudo hinyruok e kinde ng'anyo mar sundo piny owacho e dwe mar auchiel mar higa 2024 okwayo mondo non mapiyo dwaro mar chwalo negi chudo. Familia go yango ni gionge kod mor amora kaluwore ni piny owacho oloko negi ng'egi. Sharon Ong'ao noloso kod moko kuomgi kendo ma e ywakgi. Tok ng'anyo mar Gen Z mane sundo piny owacho, anyuola mag oganda mane wito ngimagi e kinde ng'anyo makamano ywago reyo kaluwore koda tho mane ojuko nyithindgi. Phoebe Maina ma en min Kevin Odhiambo, achiel kuom rawera mane wito ngimane e kindego pod medo paro wuode. Nyathina Kevin notho kanodhi romo papers mag computer ir friend ne roundabout mar parliament pany kanodhi parliament kanye mano ogo toke gi dhubutu sijui I don't know gino kaka iluonge mano ogo toke motho. Nawinjo wacha around saa 2 otieno. Phoebe wacho ni dine nyathine ok owito ngimane. Sani dine ngimane nitiere gi lokruok. Kaka an ni aonge namna, aonge gima nyalo timo. Umiya mana kony, gima nyalo konya. An gi shida. Narubi ng'eni kidak to nyaka ichul ot. To pesa ne maonge. Mucha bose rumo kanyal tiyo mang'eny sani. Nyathina ne mana expect nyalo konya. Koro dhi moko konya, onge ng'at manyalo konya. Bende ne oyudo thuolo mar loso gi Dennis Wanjiku, rawera manochiel tiende gi magina e kinde ng'anyo mar dwe mar auchiel mar higa mar 2024. Dennis oparo kaka masira ne ojuke. I was shot in Nyahururu town. So hapo nipo nafanyanga kazi. And when I was shot, I was rushed to the referral hospital, Nyahururu referral hospital. Later on that night, my condition got worse. And then I was referred to Kenyatta National Hospital that night. So I stayed there and I went under 7 surgeries. So, and then on the 8th one, they agreed that I'm going to be amputated and I lost my leg. Dennis le Rashid Nade mosebedo kokadhe kaachiel gi kwayo mara ne piny owacho. Kutoka niliuzi mguu, sijakuwa nikienda hustle venye nilikuwa naenda kwa sababu sini watu wajua kali. And then kazi inakuanga tu kubahatisha. And then sasa unaona sasa uko na mguu mmoja hadi unaenda kwa mtu kumuomba kazi and then anakuambia like manze haiwezi kwa sababu anaona like output yenyewe uko nayo compared na mtu mwenye ako na mguu yote mbili si the same. Kutoka tushutiwe tuko tunafightia justice kwa sababu hakuna venye unaweza sema like umeshutu mtu with no reason like huyo mtu alikuwa anafanya peaceful demonstration and then unakuja tu kumshoot ovyo ovyo. So you are fighting for justice. Min Erickson bende yango ni pile kapile nyako ne tipo mag nyathine e simba ong'we yamo. Eric namuonanga kila siku njoo unajua nimeshika simu yake. Namuonanga kila siku. Hata saa hii nikifungua anaweza kuonyesha. Na sira langi bila kuona video zake mimi venye alikuwa na dance. Moko kuom wede mag anyuola mane wito ngimagi e kinde ng'anyo mar sundo piny owacho manochoko odiechieng' ma kawuono. Wacho ni gin gionge mor kata bed ni piny Kenya to hingo higni 62 kawuono tok loch kowuok e lwet wagunda. Kusema kweli watu hawajatusaidia. Hakuna mali aipo wametusaidia. Aipo ukienda kwa hizo ofisi zao leo kesho unashinda unapelekwa hivi unarudishwa hivi au kuja sign makaratasi hapa, andika sijui hapa, peleka barua pale. Hakuna mali wao wametusaidia. Hata kama justice haiwezi patikana. Ng'ang'aneni wale kina Khalid. Ng'ang'aneni. At least roho itulie. At least roho yetu itulie. Tuone tumesimamia, tumejulikana. Ule mtu ameua mtoto yako na uliwa. Usipomuua anaomba msamaha na amenyenyekea vizuri. Si ati kama president wetu Ruto amesimama katikati ya watu ati mimi nitawalipa sijui nini. Hapana, unanyenyekea unakuja unaomba naita wamama wale wamepoteza watoto na hao vijana. Unaongea na hao. Unaomba msamaha unanyenyekea vizuri sana. Magi dutote timore e kinde madoho mapachokai. Ne ochungo dwaro mar piny owacho mar timo chudo ne anyuola manoyudo hinyruok kaachiel kod mago manoito ngimagi. Doho ne oyango ni en ataro mar chik mondo piny owacho ochuga put mar nono chudo makamago. Kating' makamano owinjo non kod riwruok mochung'ne ratich oganda KNCHR. Bura makamano ibiwinje e nyim doho chieng' tarik 20 mar dwe mokwongo mar higa manyien. Sharon Ong'ao, Ramogi TV.
Kopogore gi mago en Jodin Salam malemo e msikiti e kar dak ma Makongeni kawuono kaka chingi mar alam ochuno mondo gimany kama chielo magitime sala maggi. Wich ber makamano bende kanisa mar Adwen ma Makongeni kod Malejo Maria makanyo ni godo motelo ne Jumapil tok mukuonde gi mag lemo e muko ma sirikal timo e kar dakno. Ochieng Elvis nigi mathoth. Mago jodak moko ma Makongeni mapod temo rakore kod obila ka gidwa joma muko kuonde gi mag dak mondo owe. Kanisa imebomolewa sahi hata sijui niende wapi. Mungu wangu. Naomba President Ruto, kwa nini umetufanyia hivi? Kwa nini makanisa imebomolewa? Kata kamano, bulldozer medo yoro e kar dakno moko deong od ng'ato kata karalam. Tulikuwa msikitini tunaswali, walikuja na tinga yao. Wakikuja wakaanza na kubomoa kanisa ya SDA. Si tukimaliza kuswali msikiti tukatoka nje kwenda kuangalia. Singo manoket negini kargi maralam okbimuki okochopo. Tok bulldozer mosebedo kamuko e kar dak ma Makongeni ochopo msikitigi. Wakatuahidi wakasema sisi hatutabomoa msikiti kwa sababu leo ni Ijumaa, mutaswali kwa huo msikiti. Tukawashukuru sana. Sisi tukaondoka kitu kama saa 2 tukaenda zetu nyumbani. Tukashangaa tunapigiwa simu na imamu kwamba tayari doza imeingia na ikabomoa msikiti. Ekinde ma Kenya moko kawuono dhialo di chieng' jamhuri, jodak ma Makongeni to chunygi medo kuyo ka udi duto mane ging'eyo e kar dakno imedo ruomb piny. Imuko osechiwli achiel, imuko kanisni, imuko gimoro amora nikech idwa ger affordable. Achako ka wacho niya affordable wano kwadagi. Lakini dong sirikal bede ng'iye list mane wan godo cha. Omedo ni notice mane omegi korka ochakore ka giyuak ni okas mukono kendo notice pokorumo. To gindiko no barua ka giwacho niya gimiwa notice mar 90 days. Mang'iso ni en dweche 3. Notice manomiwa en notice mar dweche 3. Dweche 3 notice ne chakore Desemba tarik 1. Kawuono kaka wawuoyo sani wane tarik 12 Desemba. Poko kadho kata nus mar dwe 1. Nus mar dwe 1 to koridarowa. Bathe matin bende kanisa machielo Malejo Maria chunygi omoko kama gidhi lame Jumapil kochopo. Kagiwacho ni negisechwalo ywak margi to duoko magiyudo en mana tinga mamukono. Wakwayo sirikal sana wakwayo President Ruto mondo yie omiwa kama wanyalo leme. Nikech kama nyo waleme pile koro muki. Kata Jumapil mabiro onge kama wabro leme. Lakini tunapochenga nyumba pia lazima tujue kwamba hao wananchi tunapojengea manyumba wanahitaji Mungu zaidi. Kwa hivyo hii program vile wanaiendesha sio vizuri. Koro gikwayo sirikal odonje mondo giyud kama chielo maginyalo dhi mbele gi alam margi. Ute duto imuko nyaka mago mag lamo kendo jodak ma Makongeni nigi ywak achiel kende mondo mi jatend piny William Ruto omigi nafas mar dak kendo mano mar lamo. Ochieng Elvis, Ramogi TV, Nairobi. Esegi makwan welo mathoth timo limbe Mombasa e nyasi mopogore mag Disemba, jotend arita koro jiwo welo mondo tangi moko kuom jomibadhi mawuondore ni manyo ne jolimbe magawa to kod ute budho magibobede ka gichopo e gwengego. Magi ne owachi gi County Commissioner Mombasa makoni obila mag okwach kich timo apedha mag jomibadhigo mikoni osebedo katiyo gi lony mag mbui e choko omenda kuom welo magiwuondo ni gin kod ute budho kod nindo Mombasa. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. En nyasi mar jamhuri mane obagi e alap machangamwe Mombasa. Kai, County Commissioner Mohamed Nur ne okoni sani gijiwa rita to chutho ne welo matimo limbe bang' yango ni nitiere jomibadhi masani ohonore ne timo bookings e yor mbui kendo uso thuolo mag udi kod hotels maonge. Na tunaendelea kuhakikisha kwamba iko usalama. Mnaambiwa ya kwamba hoteli zote zimejaa, manyumba zimejaa, na tunajua kwamba kuna wale watapeli pia wametapeli watu. Wengine wanasema wako na BNB, wanadanganya watu, unabook online, unakuja unapata hakuna nyumba.
Kuna wengi wamefanya hivyo, lakini watu wa DCI wanafuatilia na polisi. Nawaambia wa Kenya, brace yourself for tighter times, kwa sababu wale ambao kwamba ni maadui wetu ni sisi wenyewe kwa wenyewe. Hatuna maadui wa nje, maadui tulionao ni sisi. Enyasino mano yuorie kod dhano buora ne bende okoni gidhi nyime kod timo pedha mag kweth jonjore mosebedo ka monjo kendo kwalo jodak ka gimanore gi bete kod pelni. Leo asubuhi peke yake wameshika watu 36 huko Kisauni. Jana walishika wengine Kilikoni, kuhakikisha kwamba vijana ya mapanga, mambo ya panga tunasahau kabisa, na tutaenda kudhibiti kuhakikisha kwamba hakuna mtu atajaribu kusumbua watu hapa Mombasa. Na juzi rais aliweza kutoa agizo la wazee wetu wa mitaa wapate stipend ama kitu kidogo. Kwa hivyo vile vile tunamuomba rais, kando na wazee wa mitaa kujitolea, pia vile vile kuna community health workers ambao wanajitolea pia waangaliwe, angalau katika kazi yao kujitolea waweza kupaa kitu ya kuweza kuatia motisha. Jaod bura majomvu badi Twalib mena chiel kum jotelo mano chope nyasino ne ukoni dwaro nitiere mar piny owacho rakore gi midhiero mar pi mokoni okwako gwenge machangamwe kod jomvu. Arita ne bende gikoni gijiwo dhowidhi to chutho sechegi ma oganda makwar yuore kuondego mar goya bal to kod tongona. Hii maneno ya kuambiwa hatuna source of water mpaka tuchukue mzima, miaka 62 tuangoja mzima, hiyo mbovu iko wapi ambao utaweza kupata? Kwa hivyo sisi tunkaa kwa muda mrefu. Serikali ikiwa water source haitoshi, waamue kuchimba visima kila wodi vya kutosha ili watu wetu waweze kupata maji. Ikifika jioni saa 12 tunahakikisha tunapiga frimbi, kila mtu anatoka kwa bahari. Hatutaki mtu yoyote kuzama kwa maji ama kufanya kuumia, na tumeambia watu wa hoteli wahakikisha kwamba wako na ma lifeguard kuona kwamba hakuna mtu anapoteza maisha kwa mambo ya swimming pool. Iseche gogogo, gavana ma Mombasa Abdul Swamad Sharif Nasir ne wuok tung musuogi moko kuom jotelo mokoni temo kwedo winjruok manyocha piny Kenya oketo gi piny Amerika mar temo bero weche mag thieth e pachoka. This notion of everything that we do lazima kipingwe. Sasa wewe utapata faida gani hawa community health promoters wasipolipo? Utapata faida gani hawa vijana wasipopata ajira? Utapata faida gani mji wetu ukiwa ni mchafu? Utapata faida gani mambo ya maradhi yakiweza kuongezeka katika Kenya hii? Hakuna shilingi lile ambalo kwamba limetoka kutoka kwetu. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Ote marachiel mar oganda jo Kenya kweko dongruok ne upongo nyasi mar jamhuri mane obagi kaunti ma Migori kod mano ma Homa Bay. Jo Juma nigi mathoth. Oganda gwenge ma Kaluo ne kod jo Kenya mamoko e ingo nyasi mar Jamhuri Day mar 62 nyasi manobagi gwenge mopogore opogore e counties ma Kaluo. Moko mjitelo mag siasa bende ne ochope nyasi mar Jamhuri mariore kod jo Kenya mamoko e ingo odiochieng'ni. Kwan oganda mane ochope nyasi mane obagi gwenge mopogore opogore nenok. E kaunti ma Migori, gavana ma Migori Chileyako ne oteno kamishona mar kaunti ma Migori Kisilu Mutua e nyasi mar Jamhuri, nyasi mane obagi alap mar skul primar mar Kadika e sub county ma Suna East. I hope this chapter of or fifth edition of Piny Luo and the cultural extravaganza that we are enjoying or we are practicing or we are inviting people to in Migori County will be productive in making us cohesive as a people. Tumeongea mambo ya kujikomboa kiuchumi. Kujikomboa kiuchumi kunaanza kwa mawazo yako. Mawazo nduni lazima tuweke kando. Mawazo ambayo ni ya kipumbavu lazima tuweke kama tutajikomboa kiuchumi. Ochilo ne okawo thuolo mare kin nyasini mar yango gigo eko ma piny owacho ma kaunti Migori koro osetimo nyaka ne donjo tich higni 3 mokalo. Kamishona ma kaunti ma Migori Kisilu Mutua korka kore ne osingo bero weche mag arita kwe e kinde mar nyasi mar Christmas kod higa manyien. Kabedo koro kwayo oganda mondo time chiegni kod jotend arita kwe. Sisi kama serikali tumejipanga kuwapatia security, lakini pia nanyi mtusaidie
mtusaidie kwa kutupasha habari, mtusaidie kwa kufanya kazi pamoja na machief. To e kaunti ma Homa Bay, Commissioner mar kaunti no Ronald Muiwawi ne otele nyasi mane obage e skul sekondar ma Yewuoyi ma Homa Bay. Muiwawi ne otiyo kod thuolono mar siemo josiasa matiyo kod rawere e kelo koko e kind romo mopogore opogore. Nakuta watu wanakimbizana kama mbuzi. Watu wanakimbizana tu mitaani kama mbuzi. Watu wanatoka Jackson Kodoyo na mapanga mbio wanakuja tauni hii. Mimi nilikuwa najiuliza kwani niko wapi hapa mimi? Ni wapi hapa? Mchana peupe, watu na mapanga. Na ni ndugu kwa ndugu. Hakuna mtu ametoka nje. Mbona mnashikiana mapanga? Na mnaambia nini taifa hili? Mnaambia nini ulimwengu? Owanyitire moko mrawere ma osebed kai kod josiasa kai tiyo kodgi ero chukue. Uhasama umetokana na nini? Sasa mimi mwenye wakukuja nimebaki na shangaa tu. Najiuliza mambo gani haya? Haifurahishi, haileti raha, haileti shangwe kuona vijana wakikimbizana hapa kama mbuzi. Watu waende watafute kazi ya kufanya. Na kama wamekosa kazi ya kufanya, wakuja watuulize ni wapi tunaweza kupatia kazi ya kufanya. Hii tauni yetu inafaa kufagiliwa. Tutawapatia vifagio waende wafagie tauni yetu ipe safi. Wasiseme kwamba wamekosa kazi. Korka kore jagore migaono mar pie kaunti ma Homa Bay Midusi Samuel Alima mane wuoyo e subcounty ma Mbita e nyasi mar Jamhuri ne okwat ndarite kwe mondo kotiek sand ma jolupe kaunti ma Homa Bay osebiro kakale nam dolwe e lota pisas mag piny Uganda. People, fishermen call me that they have all gone to Lolwe. They have all gone to Lolwe Island. Yeah? They pay 20,000 and then they are registered by Ugandan authorities. Yeah? They are registered by Ugandan authorities by paying 20,000. George Juma, Ramogi TV. Nyakoro mag report mar George Mano ketowa yue mokwongo chenro en maro imore aneno ka otomoloka Anionis Ramogiler aneni ka na ringa kwa juach Talanta Stadium Ruto kete nying Mosendo Raila Amolo Odinga okiwacho nyingi kanyo Sibuoche kanya mkago rio maber mano Brian Pinky gomos ne jogo mano wito joge gi e maandamano kanyo bende okiweyo nyingi nyakoro mogi wakaw yo machuo kata kamano kidhi mabor waduo kod twak kotenore koda skunde mag senior school manya kotenore koda kikruok mabende thoth jonyuol kaachiel koda jopuonjre pod nigode thuolo ni kalore ne CBE kata lai mar somo mar CBE makawo kar 844 en gima wendo kendo thoth ji pokolonygo antie koda wendo Habil mabende uwuok e riwruok mar Usawa mabende biro lero nomoko kuom tie weche ahinya kotenore koda somo mag senior school machakore ayange pacho ka e higa manyien. Kik idhi mabor. Kwa mara nyingine tena, shabiki ameshikwa mkono na shabiki. Na sasa ni muda wa shabiki kuvikwa taji na shabiki pale Kwale Stadium katika mechi ya fainali kati ya Azam United dhidi ya Laziam FC. Ukuzaji wa vipaji sio tu kwenye kandanda pekee. Njoo ujione vipaji vya mziki kutoka kwa Yashri, Mishi na Maimuna kabla ya kuitafuta power kutoka kwa Mbosso. Hii Rashid Abdalla Super Cup 6th edition tarehe 14 Disemba ni babu kubwa, yani 10/10. Ndiposa Aziza the Media Messiah atakuwepo. Tukutane mpirani, soka na burudani. Kumbuka palipo na shabiki, hapa kosi shabiki. Brought the macaroni. This festive season, let your kids make merry with some kids entertainment on Viusasa. And it's lots of fun. From hummingbird tales to the DIY episode in Bumblebees. I love my slime. And some farming lessons in Little Farmers. What's black pepper in Uganda? Kamulali or Mudagavu? What? To the action-packed Kong Kong land. Oh yes! Watch these plus many more kids content only on Viusasa. Rodney Jopi
higa higa kendo Ramogi TV miyo Christmas bedo gi mor. Weruru kanyachiel kendo beduru mamor. E higani, weuru mondo wende mag Christmas omi ubed gi mor. No bironwa baba, wagoyo erokamano ni Yesu osebironwa. To mana e Ramogi TV, Merry Christmas. Sikuku. Nyakoro Mogi Ajwang, mana kaka winjo ka wero no. Wane time mar sikuku. Akwayo ni ndalo ma sikuku ni ubed gi mor, ubed gi hera, ubed gi sharing mar chiemo mitedo. Kada kin galia moro, in gi nyoyo moro, in gi mandas moro, mago duto wariwre kanyakla achiel kaka joluo. To wabedo piny, to wamongo sikuku. An kaka Joan Arigi, kata kaka ung'eya maber ni nyako chia, I wish you a Merry Christmas. Edwe mar December, sama piny dhi mos, kendo joot chokore kanyachiel. Wagwelou mondo udoge tudruok gi gigo madwarore moloyo. Dwe mopong' gi puonj makonyo ngima joot, rieko mar bedo gi ot motegno, kod weche makelo geno kod winjruok. Nyasaye manochako ot, ene mogere, ene morite. Bang' bedo gi God, bed gi understanding, humility, weruok richo kata forgiveness. Avoid living in the past. Weuru mondo waweru wende mag Injili, mar jiwo chuny kendo miyo chunywa bedo gi mor. Injili ngima, Sabato ka Sabato, chakre saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Machiegni kino nyako Ramogi mana kaka nasingo wantiere koda wendo e studio Kairi Abil mabende wuok e riwruok mar ok mar piny owacho mar Usawa mabende wadatwago kotenore koda somo mag senior school duoko nyowuok odiochieng' manyoro kendo king'iyo mbui to weche thoth sani mokalo kalore koda kikruok mabiro kod gima wendo parni mae okang' mokwongo ma jopuonjre pacho ka otimo penjo mar KJSEA mabende en penj mitimo kod jopuonjre ma jo grade 9 motieko somo e kidieny mar junior school e bwo lai mar somo sani mar competency based education kata CBE omiyo jonyuol mathoth ong'iyo kod lai machon mar 844 kama yudo ka sani jonyuol mathoth temo mar mondo mi ging'eni to EE1 kata ME2 ni onyisa ng'o gidwa ni mondo pimnegi koda lai mar 844 omiyo wan kaka Ramogi TV watemo mana kelo jolony mondo mi wakolgo weche mag lai manyien mar somo
mar CBE. Kapok wachako twak makamano, adwani mondo mi wasom wakara watim report machielo kotenore koda wechegi. Ka odiochieng' achiel tok duoko mag piny mar grade 9 KJSEA wuok, thoth jonyuol kod jopuonjre ni kod kikruok matamre gi nono. Kaluwore ni pod ok gilony kod yo manyien mar chiwo maksi e bwo lai manyien mar CBE. Jopuonj ywak ne temo chiwo ne jonyuol ler ewi duoko makamago ok yot, kaluwore ni thoth gi ong'iyo gi chenro machon manitiyo godo e bwo lai mar 844. Jonyuol go koro dwaro mondo mi sirikal wuog oko kendo chiwnegi ler ewi kama nyithindegi ochomo tok duoko makamago. Ma en skul primar mar sirikal mar Kari manitiere boma ma Kisii. Jonyuol mawuok e gwenge mopogore opogore ochopo kam, kata obedo ni odiochieng' ma kawuono ne en nyasi mar Jamhuri. Jonyuol gi dwa mondo mi ochiwnegi ler koluwore koda duoko mar penj mar KJSEA manogolo odiochieng' manyoro. Apisi mar japuonj maduong' odich kod chenro maka kod kacha. Ka jonyuol kaachiel kod nyithindegi dwa mondo mi olernegi ni to nyathi otimo nade e penj, ahinya gidwa mondo mi opimnegi kod lai machon mar somo mar 844. Jonyuol gi pod ok olony kod chenro mitiyo godo e chiwo maksi ne jopuonjre e bwo lai manyien mar CBE. Ok ging'eyo ni weche mag EE1, EE2 onyisang'o, to ma nyisang'o ne ngima ma nyithindgi manyime. Ma ok en wich bar ne skunde mag sirikal kende. E skuni mar Ogembo, waromo koda bende jonyuol ma bende pok owinjo ler malong'o ewi duoko manogolo odiochieng' manyoro. Hata mimi mwenyewe nilivyo naeleza sijapata vizuri. Sasa vile tuko na walimu hapa watatuelezea hiyo, tutajua vizuri hiyo inamaliza nini. The other concern they are having is like what are they going to use, what parameter will be used to place their kids in senior school, because we have the STEM pathway, the social science pathway and the arts and sports pathway. Bende ena chiedh nade ma okwako kaunti ma Kisii kende. E kaunti ma Machakos, Charles Barasa kod Lilian Nyambu gin jonyuol ma bende koro nie mudho kaluwore koda duoko mar nyathigi Amy Barasa. Kweli niliangalia matokeo ya mtoto nikaona EE na imekuwa terminologies ambazo inatukanganisha kidogo kwa vile sisi kwa tumezoea points. Sasa tunaomba serikali iweze kuelimisha wazazi ili waweze kuelewa kwa undani zaidi. Wich bar maduong' machielo en kaka yiero grube mag kit somo ma bende dhongere dendo ni pathways ma nyithindgi biro timo kodonjo e skunde mag senior. The reporting of performance of KJSEA has thus been done from point 1 to point 8, where point 8 is the best at exceeding expectation 1 and point 1 is the least at below expectation 2. Giethuoloni kikruok makama pod dhi nyime kind jonyuol ka migawo mar somo kore jiwo mondo mi owuog oko kendo chiw ler malong'o ewi duoko mag penj mar KJSEA. Erokamano nyanya kwa Garamogi, mana kaka nasingo adwani mondo mi wachaka twak marwa kod wendo en Abil Ondiek mabende tiyo e Usawa Agenda ma en riwruok ma ok mar piny owacho marango ratiro mar kit somo michiwo maromre ne jopuonjre. Emomiyo wan kode kae mar mondo mi watwagi kotenore koda senior school ma bende sani thoth jonyuol ma jopuonjre kata nyithindegi notimo penj ni kod kikruok kaluwore ni senior school en gima wendo. Ok adwani mondo mi adhi mabor machiegni e studio nyama naleronwa ni to bende duoko nyogol nyoro mar KJSEA kaka joma ng'iyo ratil kata pimo rang'iny mar somo e pacho ka bende umor kod kaka duokono kaka en kaachiel kod kaka no ogole kod migawo mar somo kata duol mar NEC. Erokamano mokwongo achak gi goni erokamano Simpros kuom gwela mondo mi watwage weche mag somo. Duoko nyogol nyoro nitiere gigo ma nodhi maber e duoko, nitiere gigo mwanyalo wacho nodhi marach. Mokwongo wachak gi gigo maber matin ma wanyalo kwano. Gimaber sani endi en ni at least som nyithindo manyiri o improve kabisa. Ka ing'iyo duoko manyogol nyoro, iyudo ka nyithindo manyiri nyotimo maber subjects apar out of 12 manye bedo assessed. Nye giombo chuo apar kuom 12. Mano endo en gima ber, to bende miyo wanyalo penjore penjo ni to nyathi ma wuoyi dong' chien kanye nikech nyathi ma nyako osejukowa but ma en gima ber, but nyaka wang'e ni nyathi ma nyako dong' chien. Nyathi ma wuoyi dong' chien. Gimachielo kendo manye obedo nwa maber results manyogol nyoro en ni skunde areas mag mwanyalo luongo ni asal, kuonde motuo, especially in the northern region, gwenge mongoro,
kuma somb nyithindo manyiri yande nitiere chien kabisa. Sani wayudo ni somb nyithindo manyiri omedore, kendo kwang'iyo gwengego wayudo ni nyithindo manyiri enrollment nyoingo mag joma chwo e gwenge mongoro goendo, kuonde moko kaka Marsabit, Isiolo, area sainago. Koro kwang'iyo wawacho ni the bigger picture, gima nokodhi maber, wayudo ni CBE kaka waluonge sani, competency based education, nonego bed ni negolo piem matachande, the piem maduong' ei somo, kendo the intention mar CBE nonego bed ni ginacha nyithindo according to interest mag nyithindo. To duoko kaka nyogol nyoro kata nakwanene e media sani endi, pod nitiere categorization. Iyudo ka nitiere nyithindo moyombo oyudo exceeding expectation 1, exceeding expectation 2, manyiso ni piem mane wadwa golo through CBE pod nitiere. Kanye mana kapok ni idonjo kanyo, mano bende mane pinjona machielo, nikech aparo ni pod wantiere kod wach mar ni namba achiel en ng'awa. Adwa ni mondo mi achung' ne jofwambo kanyo, nikech kikruok manitiere ni nyaka kafwambo ka entiere. To ne wageno ni migawo ne nyalo miyo wa nonro matut mondo ging'iswa ni kar mondo wach ni ng'ama okwongo timuru kama, tiyudo ka jonyuol mathoth gi jopuonjre gima wang'eyo en lai mar 844. Ema koro iyudo ka nitiere gimogol ne ka entiere gi EE1 to nyiso ni en gi points maromo kama. Omiyo kaka jonyuol pod idhi kawo gini tiduoke 844. Tiwacho ni mano nyiso ni oyudo ang'o? Oyudo A kata oyudo P. Wadhi timo nang'o mondo mi wagol piem ma waketo kata bedo ni CBE nobiro? Lokruok mane ma kaka jonyuol, kaka jofwambo gi kaka migawo mar somo onego keti mondo neni somo manyien e bwo CBE ok ng'iye namba achiel gi namba mogik? Mano en penjo maber. Unfortunately, nigi CBE kaka obedo implemented sani endi, kaka ilose sani endi, ok en kaka nobedo intended. Nitiere kama ne wadiverte nikech weche mang'eny kaka gigo duto mabiro gi gik manyien nyaka chochni moko bediega. Sani endi iyudo ka pod nitiere gradings ma STEM omi thuolo. STEM en science, technology, engineering and mathematics. Iyudo ka en ofiche e kategori duto mag school. Kategori duto mag school gendi bende determine kuonde ma nyithindo dhiye. Koro mano manyiso ni piem mar kuonde mag skunde pod dhi bedo. To maendi dhi weyo nyithindo mang'eny chien, nikech iyudo ka STEM oket nyaka e skunde mantiere e remote areas mag Kenya. Skunde ma wanyalo luongo ng'eny gi gin sub county schools. Iyudo ka STEM oket kuondo. To gigo mamiyo nyithindo timo maber, mane gik mwang'iyo maduong' wan kaka Usawa agenda, iyudo waluongo ni factors that influence learning outcomes. Gigo manyayo weche mag somo, mamiyo nyithindo timo maber kuonde ma gintiere. Gin gik moko kaka lab, gin gik moko kaka laboratories, libraries, gi gik moko ainago. Iyudo ka skul mantiere gwenge kocha chande, ng'eny gi pod onge gigo endo. To skul mantiere mano bedo chon, mano chakre chon mwaluongo ni national schools, gintiere gi gigo endo mang'eny. Iyudo ka koro nyithindo madhi national schools, skunde mane waluongo chon ni national schools, dhi bedo gi advantage molo nyithindo matimore nade, masomo e gwenge kuonde e gwenge mongoro. Adwa ni aduogi chien matin nikech gima duong' ma bende sani kiko itu jonyuol en ni kaka jopuonjre kata senior schools ma jopuonjre dhiye. Wang'eyo maber ni nyinge moloki emomiyo sani iluongogi ni C1, C2, C3, C4. Mak mana C1 ni pod ochung' ne national schools. C2 ni pod ineno ka gin skunde ma yande koreko ket rang'iny mar national schools. Wantiere gi county schools, wantiere gi sub county school. Manyiso ni pogruok hie. Tiyudo ka tin kata onge. Pod nitiere obsession mar nyathina adwa ni mondo dhi e national school. Bende momiyo aparo ni jonyuol pod manyo ni kaluwore gi 844 nyathina oyudo ang'o mondo ong'e kaka odhi wacho ni en odwa bedo
e school mar C1 kata category 2 kata category 3. Bende paro ni loko kata keto categories gi kama okelo lokruok mora mora e temo kelo romre kata somo maromre kind jopuonjre. Ok anyalo wacho no kelo lokruok maduong' nikech kuonde ma nyithindo dhiye gin kuonde mane giyiero. Mokwongo kwa chako nyithindo noyiero kane gintiere skul ne oyiene giyiero skunde 12 ne giyiero pathways 3, subject combinations 3. Moyiero mar ariyo subject combination mar ariyo, mar adek mokwongo, mar ariyo gi mar adek. To subject combination moyiero gi duto oyiene yiero skunde adiwa, skunde 4 modhiye. Skunde 4 modhiye gi dhi luwore gi performance ne penj manyogol nyoro. To gi performance penj manyogol nyoro mokwongo mako covers 60%. And then the 40% wayude Kenya KPSEA to gi school based assessment. Koro manyiso ni skunde in as much as ni nyithindo noyiero skunde gini pod chalre gi machon. Nikech kata na machon kane pok idhi kamoro ni yie ni yiero skul midwaro dhi. And then tokeno endo eka sirikal kata na Ministry of Education gine place according to gi kakitimo. Mano ende gima pod wayudo ka dhi mbele curriculum manyien niendi mana ni koro nyinge emopogi. Kenda paro ni kanyo bende nitiere jonyuol mane nitie gi kikruok matin ka gipenjo ni duoko mane wayudo nyoro osetinga atamalo 100 koso pod warito mondo mi wakaw KPSEA wariti. Aparo ni migawo mar kata duol mar NEC nolero ni piny duoko manyogol nyoro gisenywako gigo te. Gisenywako ni atamalo 60 mar penj manyotim mogik ni, gisenywako atamalo 20 mar duoko mar KPSEA, kendo gisenywako atamalo 20 mar school based assessments manotim e grade 7 ga 8. Manyiso ni mane duoko makoro idhi ti godo mondo mi oket nyathi kata japuonjre skul modhi some. Ang'eyo ni weche mag yiero kama nyathi dhiye pod nigi weche mathoth kaluwore ni migawo mar somo dhi ng'iyo weche mathoth kapok oket nyathi e skul. Mak mana nitie jopuonjre kata jonyuol mabende kie thuolo ni pok ong'eyo ni STEM, social sciences, arts and sports science. Apano ni nitiere janyuol mane openja ni manyiso ni ka nyathino dhi timo arts and sports science onge gimoro amora machielo motimo. Ng'ato paro ni ka nyathine bere go abal samoro wang'o dhi skul mana go abal. Aparo ni en gima ber mondo mi waler ne jonyuol ni to e pathways adek gi ang'o giri manie iye poni nyathina odhi somo STEM odhi somo ang'o to gikone obed ang'o nikech magi gik madhi nyiso ni tok kisetieko senior school idhi bedo ang'o. Ka nyathina otimo arts and sports science ong'iyo timo ang'o e college kata bang'e kanyo. Arts and sports sciences kanyalo chako oting'o gik magiluongo ni tracks mang'eny. Arts and sports sciences nyathi nyalo timo creative design, nyathi nyalo timo film production, nyathi nyalo timo gik mang'eny. But mokwongo okumino ni ka nyathi oyiero arts and sports sciences, nyathi koyiero STEM kata nyathi koyiero social sciences to mano kende gima odhi timo. Mana kaka e system manyo kadho cha iyudo ka CBE pod nitiere gi subjects 4 ma nyathi ochuno ni nyaka otim. Kata bedo notimo arts and sports sciences, social sciences, STEM, nyathi pod nyaka dhi tim somo mar English, Kiswahili, community service learning to gi physical education. Magi endi duto bende kopogore gi gigo ma odhi yiero e kind categories 3 ma sirikal oketogo. Magi endi duto bende pod subjects 4 mochuno gi pod dhi determine gima nyathi nyalo timo kopogore gi gigo modhi yiero. Gigo modhi yiero en mana mondo miyo guide nyathi gi jonyuol kalure gi kuonde ma nyathi nyise tekone e wach mar somo. But nitiere subjects 4 ma pod ochuno ni nyaka otim. Erokamano, inyalo bende lerona wach mar kaka oket kidienje mag skunde mag senior kod gigo ma japuonjre kata pathways ma skunde dhi chiwo
gi thuolo ni ang'e ni jonyuol ma jopuonjre gi kata nyithinde gi no oyiero ne otimo penj nyose yiero skul ma gidwa dhiye gima koro girito ni sirikal dhi keto gi e skul mane. Inyalo mana lero ni skul ka skul kata categorization mag schools keto senior schools e group machalo nade? Koro senior school obedo categorized e duol 4 kaluwore gi pathways ma nyathi oyiero. Pathways nwasewacho ni gin STEM, wan gi social sciences to gi arts and sciences and sports sciences, and then senior school pod obedo categorized according to the accommodation type. Wan gi mag day school to wan gi hybrid moting'o day school gi boarding school. Waonge gi category mar senior school ma is purely boarding, a new system. And then pod obedo categorized based on gender. Ma wantiere gi girls, boys to gi mixed, and then gi special needs. Mano endo luwore gi nyithindo mantiere gi dwaro mopogore mondo mi gisom. Wanyalo yudo nyithindo man gi autism, wanyalo yudo nyithindo ma nitiere gi chandruok mag winjo, chandruok mag neno. Wantiere gi categorization mar senior school, special needs. To wasewacho ni senior school category obedo based pathway, accommodation, special needs and the gender. Koro e pathways kaendi wantiere gi senior schools ma they provide the 3 pathways. Mano endo ma they provide STEM, arts and sports sciences and social sciences, and then one gi senior schools ma they provide pathways ariyo. Pathways ariyo mano endo en STEM to gi arts and sports sciences. Wantiere gi senior schools ma they provide bende another 2 category, STEM to gi social sciences. Mangiso ni skul ka skul nyaka bed gi STEM. Skul ka skul nyaka bed gi STEM. Kaito kore yiero machielo. Yiero machielo mitimo. Wang'e maber, achiel kuom ripode manundiko kaka Usawa agenda en ni infrastructure kata mwandu mag somo pod ok oromo e skunde. Ahinya sani king'iyo CBE ng'enyne en gimitimo moloyo gimibet e klas tisomo. Bende uparo ni sirikal osetemo weche mag classes sani taparo ni ng'eny kaluwore ni bende secondary school machon ne nigi classes mang'eny moheo masine adhi kawo. Secondary school ne gin skunde kidienje 4. Sani senior school dhi kawo 3, manyiso ni class bedo. Mak mana kopogore koda class nitiere pewe mag tuke, nitiere laboratories, nitiere weche mamoko. Bende uparo ni sirikal osetemo to rem manitiere sani bende nyalo miyo kata nyalo mono jopuonjre moko bedo kama ber kaka jowadgi. Rem nitiere maduong'. Kiweyo kata na infrastructure, rem nitiere kata na e weche mag jopuonj madhi puonjo nyithindo giendi. Nikech jopuonj madhi puonjo nyithindo nokobedo trend e new system manyiso ni sirikal nyaka dog gima waluongo timo negi ni retooling, nyaka dog tiego gi dog mede tiego gi kalure gi gigo makoro idwaro ni gipuonj sani mopogore gi mane gipuonjore mondo mi gidhi gitim. Lakini aparo ni nchini mosebedo kadhi mbele kalure ni kata juma mokalo moro nochakore Kisii County e chenro mar nyiso gi gima senior school kata retooling. Koro aparo ni nyalo bedo ni jopuonj ma kwan pokoromo batang'e ni gima sirikal osebedo katimo. En gima osebedo katimo to time e yo mopogore moloyo sana e senior school. Nyoro kanyigolo duoko e kanye TSC okone gidhi chako process mar medo tiego jopuonj madhi puonjo senior school. To kwaweyo mano wayudo ni mokwongo junior school bende ni penj mar junior school, assessments mag junior school obedo part of the marks mag determine kuond manyathi dhiye. Tiyudo ka junior school nyithindo nyipuonjo gi jogo ma nyoa e college kata waluongo ni intern teachers. Ma bende nyocho kobedo trend mondo mi opuonj competency based curriculum, mondo mi opuonj CBE. But
koro nikech gap nitie nyok ketgi mondo mi gipuonj, manyiso ni nyok ging'e ahinya, ok wanyal wacho ni nye ging'e ahinya but nyok ging'e ahinya gino manye gitimo. To kwaduogo e weche mag infrastructure, adier pod nitiere fuok maduong'. Iyudo ka kata sirikal osebedo katemo mondo mi o improve infrastructure mag skunde mane waluongo ni sub county, pod nitiere fuok maduong'. To gima ne sirikal otimo marach en ni mokwongo ne gikelo system mane iluongo ni comprehensive school system, kama ne gikawo junior school gikete primary schools. Koro sirikal nochako improve resources mag primary schools kane gi estimate ni nyithindo mag junior school dhi bedo kuendi forever. But gisani endi mano endo nomiyo sirikal owito priority mar timo ang'o, improve infrastructure mag sub county schools mane dhi timo ang'o, mane dhi ting'o nyithindo ma oa e junior school mane dwarore moloyo. To sirikal sani endi osewuok bende e pachgi mar keto junior school e primary school. Sani endi nitiere debate mar ni gidwa ni gitergi ang'o e senior school, nikech senior school iyudo ka odong' gang'o, odong' gi nafase mang'eny. Mamano endo en focus mano wuok away from the chenro manoketi. Erokamano ahinya. Sama wawang' waparo ni nyalo mana miwa wach mogik ahinya e jiwo jonyuol, nikech gimanyien biro gi weche mathoth, kendo iyudo ka sani jonyuol mathoth chunygi omoko. King'iyo skunde thothgi nodhi e skul kawuono mondo mi oler na ng'ini, to ma nyiso nang'o? Inyalo mana jiwo jonyuol kotenore koda lai manyien. Onyalo bedo ni en gi muodo lak, mak mana kane okete CBE ni nigeno ni en gima dhi keto nyithindo kama romre, kendo dhi miyo nyithindo kotieko senior school to gin jomoko chuno nyaka dhi e college, ng'ato nyalo chako tije moro. Gima wanyalo jiwo jonyuol, CBE ober mana ni kore kochakore. Kaka wang'eyo pile pile gino manyien nyaka bed gi chandruok mang'eny. Gi jonyuol nyaka ng'e sani endi ni results kowuok, to ka nyathini oter kanyo mano kidwar, head teachers mag skunde manye nyithindo nitiere gi ting' maduong'. Onego bed ni jonyuol register complaint. Kiyudo ka nyathini oter kama nyo kidwar, inyalo dhir head teachers e school manye nyathini owuoke, i-register complaints before 2 weeks kapok nyathi otimore nade, odonje senior school. Mana kaka nyo wasewinjo, senior school enrollment chakore tarik 12 dwe mokwongo, manyiso ni ka results mag nyithindi dhi kete kuonde mopogore opogore mag senior school tarik 20 dwe ni. Koro tok tarik 20 nyaka tarik 12 jonyuol mondo mi ong'e results nyithindgi maber. Kiyudo ka nyathini ok oket kama ok owinjore, ok en final verdict, inyalo register complaint gi headmaster mar school manye nyathini nitie mondo mi owil ne nyathini school. Kamano eno. Erokamano ahinya. Itieko gi kanyo? Erokamano ahinya kuom biro nyakoromogi. Mano jalony mawuok Usawa Agenda mabende ne leronwa kotenore koda kikruok masani nitiere. Kendo adwani mondo mi apar ni weche mag selection kata kama japuonjre nyathini biro dhiye en chenro mabende dhi chakore timore jumani, mak mana ne sirikal ng'iyo weche mathoth kapok oket ng'ato e school kata e pathway. Wasewacho ni gin kidienje adek mag somo, kamoting'o STEM, kamoting'o sports, kamoting'o social sciences, kamoting'o bende sports science. Manyiso ni japuonjre ibiro yier kata migawo mar somo biro ng'iyo kama owinjore kode. Par ni kopogore kod kaka nyathi otimo, ibiro ng'i gima nyathino ohero. Nyalo bedo ni okalo e STEM kata e chenro e weche go kuka mag somo mag kwano aching, engineering, weche mag science. Mak mana chunye hie to nitiere e timo sport science. Mano bende migawo biro ng'iyo. Bende nitiere wach mar ni jopuonjre 59 kata 60 nyaka tim kit somo manitiere e bwo STEM.
Mano bende biro nyiso ne japuonjre itero kama nade. Omiyo en gima okwadhi winjo te e thuolo ni. Makmana kaponi in gi penjo nyaka idoge skul mar mondo iwinj achiel kachiel gima mano nyiso ne japuonjre mari. Nyakoromogi adwaro ni mondo mi watiek twak makamano gi kanyo, kama bende bang'e wabiro miye weche mag tuke. This festive season, gather your loved ones where time slows down, in the heart of the Masai Mara, because the best gifts aren't wrapped. They are found in laughter, golden sunsets, and the quiet joy of being together. From just 72,600 Kenya shillings per person sharing, enjoy 2 unforgettable nights in the world-famous Mara, where adventure meets peace and every moment becomes a memory. Make this December one you'll never forget. With View Travel, creating moments that matter and memories that last. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next pay slip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Pata huu wimbo wa Matendo kama sikiza tune yako. Bonyeza *860 *417. Kumbuka, Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Machigni pautuke, Club mar Gor Mahia oyudo nyaka thuolo mokwongo e chung' mar timbe lig maduong' mar adhula pachoka Kenya Premier League. Kogalo owuok amodhi gol 1-1 gi Club mar Bandari FC, tugo mane obagi alap Mbaraki Stadium. Kogalo noyudo gol margi kokalo kuom jatugo Adukwao Boadi Ebeneza e dakika mar 31 kapok Bandari loyo gol margi e dakika mar 58. E tuke mamoko mane obagi kawuono, Club mar Kakamega Homeboys owuok amodhi gonde 2-2 gi Club mar Shabana, ikini mabirko gi Mathare oyenyo lum kayiem nono tokuok amodhi 0-0. APS Bomet bende owuok amodhi 0-0 gi Club mar Posta Rangers. To punch the ball away, Colin do it. Mpira umekwenda kwenye nyavu. Umekaa kwenye kamba, Geoffrey Tunga once again. Second half we dropped, obviously I think because of the sun. So they got tired. The energy in which we worked in the first half was a little bit down, and it affected us. But we managed to get chances. It was left with a little bit of cleverness, intelligence, and how we played. One with Patrick giving a clear chance to score, and he was not able to do that. Processed very well. I thought we could win today's match. Tuna imani mbeleni kwa sababu Gor Mahia sio timu ndogo, ni timu kubwa, lakini tulivyoimiliki na tulivyo maintain, nafikiri wachezaji wamejitolea. Kwa hiyo tuna imani tutajitolea zaidi ili tuweze kupata matokeo mazuri. Tuke kapu mag ASK Basketball Cup ochakore Yanga kawuone lap skunde mbalariany ma USIU katuke gima odonjo e tielo mar ariyo ywayo timbe mar mapaga uchiel mawuok e pachoka gi piny mar Sudan ma milambo. E tuke mane obagi kawuono mag grube, tim mar Maldor mawuok Kakuma ne oyudo thuolo mar yudo loch e tok tim mar Original wuok chien kendo loyo gi points 71 kuom 66. Komachielo tim mar Hope Warriors noloyo tim mar Junubin points 50
57 kuom 46, Kajamus noloyo Elite Drive points 55 kuom 50. Elite Drive noloyo points 61 kuom 60 gi team mar Longhorns. Kanoloso gi jofwambo, jakanyo mar ASK Foundation Magwil Malith noloro ni tukegi miyo rawere mantiere skunde thuolo mar nyiso mich margi. Mich manyalo miyo gi thuolo mar somo skunde mag balariany maonge chudo. Finals mag tukegi ibiro bagi kind tarik 18 dwe ni e alap ma Kasarani Indo. The game was tight. Ilikuwa ngumu. We are down 31 points, but I kept encouraging my boys that in basketball until the final whistle. We fight down from 31 points. We managed the opponent to manage to score only 4 baskets, and we score like 40 points, and we won the game. So I encourage my boys, you have to fight, you have to go, we missed a lot of free throws today, like 21 free throws, and we were down 31 at third quarter, and we came and went back. Ask in Sports is an initiative by Her Excellency, the Honorable Adud Salva Kiir Mayardit, who is the senior presidential envoy for special programs in South Sudan. And this is a brainchild that she came up with because there was a need, there was a gap that that she felt was left that needs to be filled in terms of sports and all that. Nyakoromogi mano bende makelewe giko mar weche manyien mago imorana no kase kao dakika mohewa boro mar Ramogi Night. Adwani mondo miya wethula no ka DJ Kolo ka chiel koda Nginja gi welo mage osechopo. Adwani mondo miya wethulo ne Ramogi Night. In mani kao thulo mari mar bedo kod weche no ni waduoko ni erokamano. Nyinga Simfros Okinda, jaloko marwa en Wilson Ochuka.